Jatend piny Kenya William Ruto kwa Jokenya mondo ne ni weche mag arita ochakore kod gi seche manek ma igetogo joma mine medore kendo kelo luoro e thurka. Olone sirikal oseketo kenge mag rakruok gi midhiero ma kamano ka okwayo jopiny mondo omi okonygi e kedo kod timbe mag rocho arita e pacho kae. Jafwambo Fredrick Omondi nitiere kod ler mathoth. Kaluwore gi lipode mag nek mag joma mine ma osebedo ka medore pacho ka, riwruoge ma kedo ni ratich oganda kaachiel gi kanise osebedo ka dwaro mondo oket nek mar joma mine kaka midhiero ma okwako piny Kenya. We therefore want to speak on defense of every human life in this country and ask the people who are charged with the responsibilities of protecting the lives of the Kenyan people to do their work properly and protect the Kenyans from the killers. Kuom mano, oganda osebedo ka rito winjo gima jatend piny William Ruto dhi wacho ma otenore gi nek mar joma mine ka gikone to koro ogolo duonde kendo okwedo tim makamano. Vijana wetu hasa wasichana wanauawa kiholela. Wasichana, watu ambao tungekuwa tunawaonyesha mapenzi, tungekuwa tunawapenda, sasa imekuwa ni mambo ya mauaji. Koloso e kanisa mar African Divine Nairobi, Ruto okwedo nek mar joma mine ma owacho ni itimo gi joma chuo kendo okwayo Jokenya mondo ne ni kinde duto oneni weche mag arita ochakore kodgi. How can it be that our girls, the women of Kenya, that expect us to love them, that now they are dying in the hands of men? As parents, starting with myself, as parents, as Kenyans, we must also deal with the moral issue. Let us not just finger point as to who should do what. We should also begin by saying, what will I do as a citizen so that we can stop this menace? Jatend piny bende osingo ni bede migepe mag arita oseketo okenge mar rakruok gi rochruok mar arita ma oting'o nyaka nek mar joma mine. We have a criminal problem and we have a moral problem. We need to address both of them. As government, I want to promise you we will go out of our way, provide resources for our police to deal with this challenge. So tutashirikiana, and we are going to have a comprehensive program on how we are going to address this in a wholesome manner so that we deal with the criminal issues, but we also apply our minds to the moral issues in our society. Mae obiro seche mamiyo moro ma hike ni ediere bende ne ochwo gi pala ma onegi kar dak maka West Nairobi ka achich mar nek makamano ma oyangore George Mutegi ma iwacho ni en jahera miyono ne oringo ma olal ka obila ma Kasarani potimo ne apedha. Penjo ma koro nyiedhore, be sirikal oseketo okenge moro mar rakore gi nok mar arita pachoka moloyo to ne joma mine ma osabed kinego e yore magalagala. Fredrick Omondi, Ramogi TV.